Ero kamano wachaka ni buch jopiny wendo modhialo sedonje studio kaendi Nixon Owuor bunge la wananchi Mathare ni ka ero kamano kumiwa sechegi. Odhiambo Ojiro bende osedonjo ka en jakene ratich oganda ero kamano ahinya kumiwa sechegi. To gi Obungu Owich bunge la wananchi president Kenya mangima ni kodwa kidala ma Kisumu ero kamano ahinya. Wachaka ni kod Obungu Owich igni adek mosekalo ineno ka jatend piny Kenya William Ruto osetiyo nade osetiyo maber koso marach. Mokwongo yaka thuolo makende mondo mi amos oganda jo Kanyanam kamoro amora ma gintiere to moloyo jo Kisumu County, jo Migori, jo Siaya, jo Homa Bay, jo Kenya kwa jumla kuma bende wasebedo kwa goyo mbaka weche mag bunge la wananchi. Odiochieng' ma kawuono ago erokamano ne Nyasaye momiyo wateko mondo mi wawuok kod jo Kenya. Yiena mondo awachi ni thuolo ma wayudo kawuono mondo wawuog gi jopiny en thuolo ma miyo ratiro mar engage jopiny on factual basis. Gima duong' kabisa adwa pogo tend ker e yore ariyo. Adwa poge on economic, adwa chaka poge kende on political. Yiena mondo achaki on political basis. On political basis, Ker William Samoei Ruto osetayo piny e yo mowinjore nikech kwa wuoye political nyiso ni mano e ratiro momiye godo sword mori manyiso ni en jatelo mar piny Kenya. Tich maduong' kabisa mimiyo president en ni koseting'o muma to wacho ni obro protect the interest of the people mar jo Kenya. Omiyo mano en gima neno ni osetemo timo kata bedo ni pok osechopo to the 100%. Osetemo nikech komno nigi challenges mang'eny kabisa but oseriwo jo Kenya nikech komno en kom a symbol of unity. Osetemo kelo jo Kenya kawuok kuonde mopogore opogore moloyo to duto jogo manogone ombulu gi jogo mane ok ogone ombulu nikech iyudo ni gisani endi etende oparo jo oganda mopogore opogore ma okelo kanyakla mokelo e sirikal moloyo to oganda mar Luo wagone erokamano kabisa nikech oparo yawuot Luo motegno ma bende oomo e sirikal mondo okonyi in the name of experts. Mane kama paro godo moluor Opiyo Wandayi makoro chung' ne weche mag stima kendo tiyo ne jo Kenya mangima ok otini oganda Luo kende. To chako aparo Attorney General ma advice on weche mag chike momiyo oganda mar Luo to tiyo ne jo Kenya duto te ma en achiel kuom mama ma otegno kabisa miluongo ni Mama Owuor. To chako paro kendo moluor Mbadi to chung' ne weche mag pesa. Magi duto te gin historia mapok wabedo godo kaka oganda maluo. To kata mako kom mar interior ma moluor Raymond Omolo mako en gimno mag en nyadhi maduong' ahinya kabisa madawach ni kero timonwa kaka oganda mar Luo kata bedo no kwa mie percentage maduong' kabisa e ombulu. So in terms of the political structure aneno ka otimo gimiluongo ni inclusivity. Otemo kelo gendini duto te machiegni mondo bede e sirikal kata ka nitiere moko mayuak ni gionge sirikal but waneno ka the bigger percentage magoyo koko gin mana jogo mane feel ne gin giwegi e mondo bed ni gichiem to oganda mamoko konego bed ni chiemo. Kadok e weche mag economy adwa na wachi ni e wach mar economy unyalo paro maber ni ana wuon Obungu Owich ma kawuono antiere kani. Ane mana chung' ne migawo maduong' kabisa mane timo ng'anyo e piny Kenya ka mane iluongo ni Sufuria Revolution Movement. Agenda maduong' mane wadhiro at that time ne wadhiro high cost of living nikech ne wafeel ni nengo mag basic items kata basic commodities chiemo ma watiyo godo e mier odiochieng' kodiochieng' nengo gi ne ni malo. En adier ni seche mane Ker William Samoei Ruto kawo telo kuom ma osewuok e loch milongo ni Uhuru Muigai Kenyatta nengo mag modhi mag tedo e udi ne ni malo kabisa. Nengo mag mogo ne ni malo kabisa. Nengo ma sukari ne ni malo kabisa. To nyaka samo wuoyo kodi niendi in terms of agriculture kero setemo kabisa kendo food production nitiere malo nikech ne oyudo ka nengo mar fertilizer ne ni malo from 7,500 to reduce it to 2,500 mamano increase the food production. Kawadhi e weche mag sukari aneno ka Ker bende no fight matek kabisa e weche mag sukari ma mokwongo kabisa ochulo gope mane nitiere mane o adapt to a tune of 1.7 billion mano ne nengo maduong' kabisa kendo ne areas maduong' mane chando jopur. Ochako make sure ni to yore mag pur ni endi onyalo ng'inje maromo nadi mondo mi okony godo jo Kenya. Mane kama okele nengo mar fertilizer mogore godo pincha mane kama make sure ni farmers duto te nyalo chul pesa gi gigope mane gin godo chien kucha to ng'iyo ni to jopur mag niang' dieki welfare gi nyalo bedo nadi magi duto te waneno kantiere mo waneno kanyaka increase in cane production bendo chako biro malo because of that. So in terms of
of agriculture, Yeah. an aneno ni osetemo kabisa kendo sani endi high cost of living chande odok chien kendo nengo chiemo ma watiyo go de udi odiochieng kodiochieng. Sukari mane ne en gimoro 230 by the time mane ker ne loch, kawuono en 100 to kod 10 kata 100 depending gi kama inyiewe godo. Salad nengo ne odok piny kaluwore bende gi sirikal mantiere gi sani, and waneno ka gigi duto te osebedo ka konyo nyaka nengo mag mogo mane ne oseidho malo kabisa. Kawuono koro sufuria wanyalo keto kando, emomiyo sufuria movement cha koro na disband because there is no need mar goyo koko kar wako sufuria wiya to gik mane wang'anyo ne oselosi. Omiyo aneno ka poge kamano to nitiere gik mang'eny ma pod adhi discuss mbele kanyalo wege kanyo. Wach mar economy. Wadhi duogo iri mondo wadhi mbele gi weche moko. Winjore ni Nixon wacho nang'o e studio ka. Nixon inene nang'o telo mar jatend piny Kenya William Ruto osebedo nade higni adek gi kata kod mulo mana wach political gi economy ma Obungu Owich omulo sani. Trevor, mokwongo agoyo erokamano ne Nyasaye mar mondo miwa chopie studio mar Ramogi mondo wawuog ogandawa. Maduong' moloyo tago erokamano bende Raila ma jaduong'wa motayowa nyaka koro wagike Ramogi kawuono. Obungu beto wacho weche mathoth kabisa, to kendo chal mana ni ne wasebedo gi Obungu e bura ma gik ma owacho go te ema ni wiya ka an bende. Ker William Ruto en dhano mana kaka dhano machielo, to nitiere seche ma inyalo dhi malo tidok piny kaka ngima mar dhano. To William osetemo e higni adek mosebede loch. King'iyo food production mana kaka Obungu wacho, at least sani ng'iyo wan kaka jomoko somo economy, an ok asomo economy, lakini wan gik moko ngima mar piny wang'iye e supermarket. Kidhi e supermarket tiyudo ka bech mogo dok piny nikech ka ker manoweyo loch nowe mogo ka en e 260, to wan wang'iye literally mana kamano ni koduogo nyaka 150 nyaka 130 mano ngima wagonyore. Sukari oseduogo piny, mo duogo piny, wan mane kaka wang'iyo uchumi mar piny nikech wan ok wasomo gi mondo wanon gi into percentage. Winjo. Koro ker osetemo ahinya, to maduong' moloyo momiyo koro sani anyalo pako wuoyini, wan kaka oganda maluo nok wamiye kura, to sekedonwa manyaka ne chwe pinyni. Jatend jolweny pok nwa bedogo, kata bed mana ni tho nokawe, wuoyini nomiyo wa jatend jolweny ma kata sani kaka wuoyo kwa nochako odol gigi mondo chako duognwa mana wuodwa moro e tend lweny. Ne kako omiyo mbadi wuoyi malich miwuoro ma akia ni en osomo economy kura, nyaka nosom budget an pok awinjo ng'ama ng'ur. Mano luo ne Opiyo Wandayi okawo nyaka atandi gini okete budget. At least sani king'iyo kikompare gi ker manosebede cha kata manosebede go, pok wayudo positions machalo kamano. To king'iyo piny luo nitiere dongruok kwaweyo cheo momiyo jowa ogandawa. Attorney General miyo cha sani e kano onjo kom nyaka ne chwe piny mar Kenya ka, mano nyaluo. Koro kata bed mana ni richo moko nyalo bede, kech en dhano, richo moko nyalo bede, tok nyal bedo mang'eny saidi maloyo ker manosebede ka. Winjo. Mano Odhiambo ni nene nang'o? Jatend piny Kenya osetiyo marom nade? Osetiyo maber koso marach? Erokamano, akawo thuolo ni mar goyo ni Nyasaye erokamano, kendo agoyo ni oganda wa luo erokamano kuom kawo thuolo gi mondo giwinj twak ni. To arwako bende osiepena ma watwak kodo kae. Mokwongo awacho ni adier makende en ni President William Ruto pok otimo kaka jo oganda ma jo Kenya notarajia. Nwach nitie weche
manene William Ruto ohoyogo jopiny. Nitie weche manokwechogo kotimo campaign mameke. Masani osiepena gik nyal lose. Nwach gini luongo ni legacy politicians. Ng'e legacy politician opako mana gima tieno mondo oide gimoro ndhumvu. Lakini king'iyo adier mar wach en ni President William Ruto ok nonyuole kod ko mar president. Nowuotho kuom oganda ma bende chieng' mano oyango manifesto ma mare nowacho ni oloso kod over 80,000 experts kokao pachgi. Owacho ni odhi in all the counties kouso sera mameke. To sera manouso ka emonyalo ng'iyo to wawacho ni bang' notimo kisera mamare mar ombulu kowacho achiel ariyo adek bijo piny nomiyo ombulu ama bang' mare yudo office bende weche ka osetimo kose pokotimo. Kwa mfano ker nowacho ni komiye ombulu to weche mege nek mitimo kod jogo miluongo ni uniformed officers, dho kizungu wacho ni extrajudicial killings ama enforced disappearance, teko dhano nyara, polisi chiko risase marach gi bunde marach, ilamacho tumiyo jwang' chande. No wacho ni en kokawo loch okani winj wachno. Koro legacy politicians man kae ok gimiwa pachgi wachno. Ker nochako wacho ndalo mane en deputy president, owacho ni sirikand Uhuru Kenyatta medo osuru okinyi gotieno, osuru okinyi gotieno, to gimitimo to kone. Owacho ni en kodonjo onge osuru mobro medo kendo bro mbeko weche mege usuru, to usuru mochoko bende nowacho weche ariyo bro loko ngima jopiny, to bro nona ne wach mar debt mowacho ni Uhuru nja chulo ga chula to jichkani en mane. Aya Ruto njo ka otelo usuru medo bi Jenzi mogolo ne wang' Jenzi makoro ungseda pana kore dhi marach nyaka rodhi mano usuru maruto medowa. Kendo usuru medo ni tiwacho iwinjo ni pod ochulo mana gope mwakia. Ipenje ni yawa ni wacho ni gope gi bro nono bing'ewe gope gi bi wang'en enadi mache mapod otimo. Iweche meg economy be nowacho wach moro ma very important. Awinjo ka legacy politicians loso about weche meg mogo modok mogo gu pur. Waloso about pur. Tanadwa kura kawe examples ariyo kende. Ruto coaching akento gineni manifesto ne giwinjo manifesto mar Ruto. Ing'ene manifesto mar Ruto joma nene owinje ni luonge ni plan medok ne giwinjo. Manifesto mar Ruto ni luonge ni plan. Yani notem wacho ni Uhuru ne hubaga itelo. En makore kod yo mabro golo Kenya e tagrok magintie nyaka kama idwaro gi ne luongo the plan. Kuru walo sabot weche meg pur. Tadwa wanana kili duond Ruto. No wacho kod wach noloso wach mar pamba to kod piende dhok ama pien mama okile kapok adhi skar ma gitemo loseni. No wacho ni Kenya nigi luasi maber mar pidho pamba. Kendo pamba de kopidhe to dhi konyi weche mege industry ma Kenya. Bo wacho ni pamba ni odwa keto mise kendo se loso kod economists. Bo se miye utaratibu kaka inyalo pidh pamba mabedo geto luo Nyanza nwach humidity man kocha. To wacho ni idwa ger kambe mabro loko pamba mondo bed gora ama law. Kendo wacho ni kambe go ibro losi ma oganda Kenya ok bi nyole uni ma okuoko wapenjie. Wabar kod jopako go puoyo kae. Ngisa program yote ma William Ruto seloso mar pidho pamba kata mna luo Nyanza ama kutenda Kisii. Mara riyo ngisa kambi yote mose ger ama mose chieri weche mege pamba.
to no gi wacho example ni ncho dhi EPZ kochoko pacho ganda bo luongo Kilifi gi Mombasa wacho ni oloso gi jotije makil ma EPZ bongo sen jaduong material mitiyo go EPZ ka wagolo mana Asia makiol gi nyalos Kenya ka bono puoyo koro awuoro to wach moro bende mar niang hawinjo kilo sabot skar ka kae maybe oken japur mar niang ama maybe japur mar niang but madhola be ing'eyo ni Ruto dwache ni kembe mege niang ous ni private people to kik kaw chok pach wakulima to kembe midwa usgi gin kembe jopiny mon go beni wacho ni kopon kembe gini kod tuoche ariyo adek to wakela ne public private partnership to wakulima obed kod shares marom nadi to boko ko bedo shares marom nadi I wach mar miwa makuri loseni miwondo wani be ing'eyo ni kambe katelo war kendo wakulima pod dai sirikal pesa modhuro koro kwano sabot weche mege farming ama pur Ruto fail nyademiya to kwano sabot weche mege rito ratiro mar oganda dongi ng'eyo ni Ruto gore kod katiba kose king'eyo we wawinjane ni Obungu Owich wacho nang'o weche mikelo go Odhiambo Ojiro Obungu eduoga ne iri kanyo Odhiambo Ojiro mulo wach mar usuru wach mar ratich oganda wach mar gope gi wach mar pur in iduoko nang'o e wachni ago erokamano adwa ni mondo mi akonyra kod Ojiro mondo wawach ne Ojiro ni en adier ni nitiere gik ma ok beyo ma samoro wasebedo ka waneno kaka jopiny to moloyo kabisa nyaka wayiere ni an mantiere kani an ok antie sirikal mar President William Samoei Ruto an awuoyo on the side mar japiny kaluwore gi gima japiny bende wacho gi neno mar japiny gi kaka en bende oneno weche maduong' kabisa modwa ni wawuoye yiena mondo awachne niya ka ker ne nitiere gi gimiluongo ni manifesto indike to nitiere target kata timeline mar implementation mar manifesto ok wanyal wacho ni within higni adek ma ker osebedo godo office nonego bed ni osetimo godo everything that we must be very factual in terms of kawa discuss that gigi gintiere gi time frame monego bed ni gibedo godo implemented godo awacho ni kabiro kaendi an ng'atno ma jopiny are looking up to e yore mag leadership omiyo okabiro ka as a sycophant of sirikal mar President William Samoei Ruto but abiro ka an kaendi gi knowledge mar gik maseneno mosetimore to a lot of the research masetimo about kaka gik moko osebedo katimore Kisumo wa kaendi e wach mar agriculture ker nobedo kodwa piny kaka delegation mar Kisumu kane wa visit State House to no okwanonwa projects mag gik modwa notimnwa kaka jo Kisumo ko prioritize on them based on the budget nikech gimoro amora nyaka tim according to the budget to nitiere weche bende mag private partnership mawadwa wuorego mago bende samoro itimo gi kowuok e lwedo mag jogo ma joket mwandu mal nitiere another agreement mitimo gigo kaka Kisumo waka ker no biro kamo yawo rice mill mano yawo Kibos ker kano engage wa State House no nyisowa ni oketo about a budget masani about 3 billion madhi konyo weche mag mchele sani endi wang'eyo maber ni jatelo mar Lake Basin no sechako engage jokano majonyando e wach kaka gidhi kawo mchele mondo ginyiew kuom gi mondo gine kaka mchele koro sirikal nyalo uso gi nengo to gigole kuom jopur to giuse mamano already is a plus mago gin gik manyaka wawachi wanyakwa yiere ni thothne gik moko mwapimo godo Ruto gi sani nitiere moko mowuok kawo 10 years mondo eko implement gi to be pod ok implement gi kaluwore gi kaka nonego bed watimo chien kucha kapok experts no biro e sirikal ne wan gi challenges e sirikal masani kendo ne gik moko ok dhi e yo mowinjore tok manyiew kel mbadi e sirikal nitiere rode mosebed kok tem mogeng' mag mibadhi mamano wanyalo goyo erokamano nikech experts wamanyo donjo e sirikal and waneno ka gik moko dhi towards the direction ma wadwaro ni mondo megidhi samo wuoyo about dok chien mar sukari nyaka wayiere ni nengo ma sukari wang'eyo kuma ne nitie chien mana kaka nasewache
nyaka wayieri nengo mar mo wang'e kuma ne nitie chien mana kaka ne wasewache. To wadwa Ojiro ma bende en a commercial activist sama biro kanyo to wacho ni wan legacy politicians to wa support gima ok wang'eyo. Nyaka wayier waduto wateni kamoro amora ma wantie gi sani waneno kuma piny ochiko. Tadwa nachaka wachi a very fundamental point. Sasa mitimo privatization ok tim ka ok tim gimiluongo ni public participation. Wantiere gi members of parliament ma wuok along the sugar belts magitimo gin giwegi gi discuss gini at the committee level. To nyaka wayiere bende chien kucha ne wan gi gimiluongo ni sugar task force report mane ne otim between governor ma Kakamega machon miluongo ni Owuor Wycliffe Ambetsa Oparanya to gi governor ma Kisumu County Owuor Professor Peter Anyang' Nyong'o. Magi gin governors ma ne obet piny to gi leaders duto te ma wuok from the sugar belt magi kawo public participation magi ndiko report. Ker William Samoei Ruto tije maduong' kabisa kaka president is to implement the report mar the sugar task force. Miyo kik wawuondre gi weche moko ma ji jowacho ka gima ok otimo research. Ka ker ni kacha to weche mag extrajudicial killings nitie. Mano to is true. Wang'eyo ni nitie gik moko mane ok otimore chien kacha. Adwa ni condemn tho mar Albert, may his soul rest in eternal peace. Wadwa no wach ni gik mabe osebedo katimore, abductions are not good in that side gi Gen Z in terms of pushing for good governance. To wacho ni ker osebedo piny manyaka sama wantiere godo ni wang'e ni through Raila Amolo Odinga and the MOU man obedo signed in the broad-based government or initiate the panel of experts masani endi nyose chako kaka gidwa bedo piny mondo mi discuss the compensation part of it. I'm all aware ni case no the court. We are waiting for the court to give the interpretation on the committee of the experts manyobedo created madhi ng'iyo ni justice okel the families manyobedo affected mwandu joma no lal gi joma no tho gi joma no hinyore. Magi are some of the things that we have always advocated for as an advocate of the people, as the president of the Kenya Bunge la Wananchi Caucus. Anna wuoyo gi ker kanobiro Kisumu ka town hall meeting and nanyiso ker, and it is everywhere in the social media, you can get it even in the YouTube. Kana nyiso ker ni tije maduong' kabisa is to see to it ni protect the rights mag jopiny nikech mano en gima obedo enshrined in the constitution. Tije maduong' kabisa is to see to it ni jopiny oyudo ratechgi. Omiyo joma no hinyore nyaka defend kaka jogo nyalo yudo their constitutional rights. Ang'eyo ni ok en gima ber ni ng'ato nyalo tho nikech ngima ng'ato ok nyal pim gi mwandu. Ma wach ni ng'ane otho wachule milion 10 wachule kama. But we must see to it ni as a country ang'o gini mwanyalo bedo piny mondo mi wawachi. Yie nyaka wayie ni nitie mosetimore maricho to wadhi mbele kaka oganda. Pur mar pamba wan kaka jo Kisumu County. Wang'eyo ni wantiere gi kambi mar pamba mantiere Kisumu ka. We are yet to see leaders wa gin bende gi pike nikech wayiero leaders wa to represent the interest of the people. Gin ema wamiyo gi the delegated power. Leaders wa Kisumu ka we are yet to see them ni gibedo piny mondo ging'i ni to wach mar pur mar pamba inyalo time nadi in line with the government, in line with korriwore gi the government, the department mar the agriculture. Omiyo wan sama pod wantiere kani we are hopeful ni all things are getting towards the right direction. Omiyo gima nitie kanyo machando Ojiro kabisa maduong' kabisa nikech Ojiro waseringo go endara. He's a good friend of mine. Ojiro waseringo godo ka wacho godo ni gik moko dhi marach. Omiyo wach mar extrajudicial killing, we believe that things will get to the right direction kendo mano wa condemn in the strongest terms possible. Jo piny ok onego bed ni nego. Mogik matieko on that. Corruption emosehinyowa as a country. Nikech corruption emonego bed ni wageng'o corruption. But yiena monda condemn kendo the Council of Governors. Tadwa condemn members of parliament mok dwar ni mondo wadhi e-government procurement. Nikech e-government procurement dwa konyowa in terms of controlling pilferages to gi pesa malal kuonde mag jopiny. To an kaka japiny adhi bedo gi ratiro nikech ka log in tadhi ng'eyo ni to tenda ma idhi losna godo ndara mawuok from Mamboleo to dhina kata Miwani odhi bedo pesa di to contractor matiyo kanyo en ng'a dhi konya mondo hold the contractor matiyo kanyo accountable
to dhi konya mondo mi ang'e ni to tijno dhi rumo within week period of time. Magi gik ma nyaka wa fight motegno mondo wanyis jowa ni wayie mondo sirikal otie yo mowinjore. Otherwise, one pod tijwa maduong' ka is not to support the government when things are getting wrong. Ours is to support the government when it is going the right direction, and when it is going the wrong direction, we criticize where necessary. Okay, Nixon, ini neno nango wach ma Odhiambo Ojiro okelo kae. Trevor. Gigi wang'iyo gi kiuchumi to wang'iyo gi kisiasa. Adieri mantie ni nitiere jok moko ka wang'iyo gi ni kisiasa, jok moko manorwako ker makoro nitiere loch masani ni. To ne girwako ker gajenda margi manok ajenda mar jo Kenya. Ka ng'iyo mos kisiasa to ne jogi orwako ker ka ne gin gajenda ne gidwaro ni mondo obed matin to giwuodhe kom gi yore magin magipango mondo gidoge loch, mondo gitim gik magisebedo ka gitimo maricho. To ker chal ka gima noneno gi chon emomiyo gini nokotimore. Makata kedo mar ratiro mar oganda. Trevor, wan jo Kenya. To gigi osetimore over the years ka waneno gi. Sani ineno ka jomoko ywak ahinya ni gimomiyo kawo mbadi okete jokon. Mbadi okete jokon mondo los Kenya ne jo Kenya te nyaka jaturkana nyaka ugiek, ok jaluo kende. To kambadi no oseyudo gigi nikech Kenya ka nitiere oganda moseng'eyo ni gin ema gin weg Kenya, ma kuponi ok gin tok gin ema nyaka gibed kanyo. Koro ka ker no oseneno gini gi Raila Amolo Odinga, kae to Raila miye expert, dongi neno ka piny gonyore to kedo ne ratiro mar oganda. Trevor onge ng'amo nego bed ni nego. To ka udhiri kabisa migike nyake e korot, dongi imbe kori chalo paka mogeng'ne rum achiel manyaka ang'i chikri ewi Trevor mondo yud konyruok mondo iwuog e ringi dhi. Nyithindo mane dwaro ratiro margi, phase 1 kane gichako ne gin gajenda maler kabisa ma jo Kenya te nyaka an mabedo kane ne waluwo tokgi, ne wapakogi. Lakini kane jo siasa osedonjore magi kelo jo maundu mondo mi oyieng sirikal wuone mondo go piny. Donge momiyo Raila odonjore mondo kony sirikal ni kik lweny bede Kenya, nikech kanogo e piny to nyaka ji ne dhi dhawo. Makata samo wabedo ka dikoro waonge kwe, bedi koro kwa bedo ka. But awacho Trevor, ang'eyo ni dhano mora nigi ngufu ne to gi yombiyo mare. Nitiere kuonde makata an ang'eyo ni samoro pok odhi maber, ta an kama bede kane, I believe e luo, ano kata sama iluonga kane, ano kawach weche jo Kenya, ana wacho weche jo luo, emomiyo kane uluonga ka, tabiro monda wuogi dewa mandala ka, ni wuoi ma jagot ni, nyaka nyora ila mak rekode. Adieri waseneno wuodhe modhiye e piny luo, waseneno lokruok. Sane nuclear ne gisekelonwa igero. SGR, dong pesa osechopo ka idwa chak ger mochomo Kisumu, dhi nyake boda. Gika inago emwa wan wadwaro kako oganda maluo. An sani okang'i Kenya kaka en Kenya te. An tek ni mogo osebedo ne osedok piny ne dayo madala cha. To sukari osedok ne piny. To mo osedok piny. An gima wacho mang'eny onge Trevor. Wach mantie ang'eyo no Ojiro. Ojiro kedo ne oganda okedo ne ratiro mar oganda. To seche mineno Ojiro bedo kane. Siaya gi Ojiro wuok Siaya. Siach gi ema nuclear nitie. An gweng'a, an japur mar niang'. Niang' osebedi kodiwa igni gi te. To nyaka nyo Woodlango ni donje loch. Raila bendu tene ka.
niang koro sani osechulwa odiochieng' ma kawuono kane pok uluonga ka ayudo report ni bugni mag sitima osechak kunye ei awendo waku ei sakwa kama wuoke koro ang'o ma kendo wan wadwaro kaka oganda onego wamakre kaka oganda mondo waten wuod lang'oni karailo tene mondo loch obed kuto. An gima dwaro ahinya Trevor en ni Raila makre na gi wuoyini to gidhi gilosna gimoro mbele ka mondo lojni bendo biyenwa kaka oganda maluo mondo kore kwayud ber moloyo kaka waseyudo sani. Ojiro iwuoyo maber wach mar usuru ratich oganda gope gi pur, koro wawuoyo ne wach mar thieth gi udi ma nengo gi oyweyo. Mago gik ma project mabeyo koso yo in kaka inene wach mar thieth mar SHA gi wach mar udi ma nengo gi oyweyo. Trevor, gima ang'eyo ni kati bende imor kata oganda ni mor ni gimiluongo ni vigilance gidolwe nang'o nigo koguno kata neno maler emomiyo inyalo yweyo kamiyueyeno goyo kogno to goyo kogno no ok wachake wan wawegi. Jaramogi giri chako goyo kogno chon bomiyo Kenya ores kane dhi kamarach. Raila Odinga ogoyo kogno machal nadi omiyo sani koro anyalo soko pier liech machange na timi buo katiba to kanga pier liech no neno na kosone to katiba ng'ise nan mako Ojiro iyal go idoho goyo kogno no jakome mopuonjowa. Koro sani bende nyaka waendelea goyo kogno nwach goyo kogno ema gero piny. Koro SHA ma iloseni makoro jotelo bende nyalo koro kawe points koknen golo kogno mar jogo mang'iyo gino mundu dikoro SHA ni kanye donge nen gir kwelo donge nen gimichiemogo donge kan yedhe hospital do kado kuti pesa diketa to ok reflect kidhi kata bisni yath bende onge. Koro goyo kogno ni emarieyo weche SHA okneti maber nyaka jopiny mo believe ratiro mar oganda jopiny mo believe ni ushuru mare nyaka tine omiyo koro SHA koro chako ng'iyo luwo yudo yore. Koro sani bet otiyo to nyaka pod ng'iye direct wach koko ng'iye maber. Ing'eni sirikal yen mar jokwe gi jonek. Sirikal ni otel ni gi jakuo majanek to kuoth mani bang'e be gin jokwe kendo jonek. Koro jopiny koko bet macho bogoye kogno to kata yin kenyalo ga usi tin kanyo to se usi. Koro wach SHA jopiny morieyo ento wach SHA ok ne kwal kod Odhiambo Ojiro to ok ne kwal kod Mwangi ni kwalo kod osiepe William Ruto ema ne kwa jok mondiko jodito mega sirikal ok ne kwale kod jakwath. Mar ariyo walo sabot wach mar corruption. Nwach corruption ni en gino mosehinyowa to wawacho ni William Ruto kane campaign no wacho ni pesa kata mna Owuor kane en president to William Ruto ne jalupne no wacho ni bilion adi malalo diechieng' kinyalo paro ariyo to Ruto kane timo campaign no wacho nang'e ni gimodwa no kedgo en mibadhi madhano ariyo adek tajirika go to jopiny to umiya. Sani dong ng'eyo ni State House headquarters ma corruption kusikia to in pok ineno ka duol mar EACC kedo gi jomibadhi kata Ruto nogo no pok ineno ko siemo nyaka bunge ko wacho ni jobunge gi gin jomibadhi onego ng'igi maber. Kawuono Bishop David Oginde ne Senate kawuono kendo wacho ni gima thago gi mogik mar kedo gi mibadhi en DPP mo wacho ni nitiere buche 18 ma DPP osegolo magen gi kwayo ni mondo migi teko mondo gine magitero. Ing'e gimomiyo owacho kamano. Ing'e gimomiyo owacho kamano. Now when an institution of justice has been politicized gima do tim onge. Secondly, kakoro wan piny won emiseyo wach corruption tenen kod immunity tontie evidence in the public domain nitie budgeted corruption in State House in the mark president penji di make
Koro mondo waked kod mibadhi madhano kwalogo ARV nyangu dispensary e Ugenya ama corruption ma gero barabara mono bereto man maraming tinga biro to fura dichiel kendo furo koduogo to mila deko sed mondo waked kod mibadhi no nyakwacho kod mibadhi man State House momio ker maro nowacho ni kodonjo to tuo modwa kedo gen corruption otame kotame kuom jogo mapamo to pako dongo tame. Koro man is a big failure manyaka walosie. Gima kendo nyaka walosie enini Ruto awacho ni en failure number 1. No wach en ngat mawacho to lokre immediately. Wacho achaki ni kama no wacho mokwongo. No wacho ni not judicial killings. The first year modonje onego ya Kisumu radar kusekonego. Nina kusekineno. Onego banyaka joluo matiyo kode boluo press conference kagin god IG of police buka chen Kisumu ka ngata chel kene manotho manori mondo bolo mwapako no luongo press conference bacho ni okno negila mo wache no jogo nogo le mani mucha rito ko wachi na wanego mano Ruto for you ni bende ko wacho gibosani to king ami example inge gilo ni BBG ingeyo bali kora ngene ko wonde krodio sim andika mane Ruto tumogora la kodinga. Point number 1 onge nek haoyaye mega yode osaidi ka wodo kinyi to lalge o mano Ruto for you. Kono Ruto lacks honesty and goodwill. Manosco 0. Okay. Why are the belly? Sade matreka do Obungu wacho. Well, also about what's very important leadership and integrity. Yes. Leadership. Chapter 6 of the Constitution. Looking here Ruto chale. Here from here we are kikoke. Those ko near the leadership and integrity. Kikidao ne. Dogo na katiba kende madogo ni. King here Ruto cha. From here we are kikoke on matters of leadership and integrity. Di miadi. Wasibeja Kenya. Yani jokuoye mondiko. Okay. Jokumandi cases madogo ngikote mondiko. Okay. Yani ngama KRA odonjo ni dai millions mang'eny e Ruto keto chairperson ma KRA. Koro Ruto ni kata kuwa mie -1 do akoso ne ahinya. Okay, wewe ndio Obungu wacho na Obungu wichi ni wacho nango kwa mie koro rating. Hivi njoga kwa Odhiambo Ojiro wuoyo. Maruto siep na ahinya Obungu Owich wasekendo ahinya. Ago erokamano kaka Ojiro wuoyo, but adwa na par ne Ojiro ni deviate out of the questions mipenje. Ipenjo maber ni wawuoyo idwa ni mondo Ojiro oriact e wach mar affordable housing to gi wach mar SHA. Yie na chak mokwongo kabisa ni e wach mar SHA to gi wach mar health mangima. Mokwongo adwa congratulate President William Samoei Ruto for elevating JTRH, Ramogi, Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital to a level 6. Ma en gima ne poko tim chien kucha. Wangene kata mana President Uhuru Muigai Kenyatta otiyo motieko ike 10 modhi yweyo mowuok to weyo kapok otimo nwa the elevation mondo wabedi ni hospital no bedo full parastatal manyalo konyowa e weche mag full referral. Kendo nyaka sama wuoyo kodi niendi koro tiyo e yore mowinjore nikech allocation mane Kisumu County ne keto ne was 1 billion to Ker William Samoei Ruto keto ne a tune of 3 billion. By the time man was the State House, mago some of the things mane wa showa ni koka serikal to di keto ne full allocation ma oko the cost of gik ma onego beno yudo in terms of basic equipments manyalo konyo weche mag treatment mondo wayud yath maber, wayud daktache, wayud gimoro amora mwanya yudo in form of services. Sani ndi wamor gi mano. Adwa na chaka wachi kendo affordable housing mowueni nitiere kaka affordable housing ni jiduto te kaka wan jo Azimio moluor Raila Amolo Odinga ne ni kode manifesto ne, William Samoei Ruto ne ni kode manifesto ne en gima nobedo challenge before the court of law. Court no chako miye goodwill. Samoa dhigo mbele ni ndi wadwa wacho ni affordable housing migero in each county mokwongo ose change the face of those counties. To jok ma bende tiyo kuondego
ne waneno kata mana kawuone wang' jowi Ramogi ka nyako moro wacho ni kawuono koro nyalo yudo kako nyalo keto chiemo e mesa nikech koro tich oseng'eyo kendo koro nyalo dolo chuma. En adier ni yawuotwa mang'eny kata Kisumu ka, Siaya, Homa Bay, Migori, Nairobi and across Kenya kawuono yudo gimoro ma ginyalo dok godo e ot because of that. Iyudo ni materials mabedo supplied, gimbe gibedo supplied locally, nyiso ni jowa ma uso materials gimbe gin gi pesa. At the end of the day nitie gimiluongo ni circulation of money kaluwore in the chain mar ohala matimore mar gero ute ni. Omiyo an awacho ni en gima ber nikech kata moger Kisumu waka, Anderson igero ka, Makasembo mayande kero gero ka endi, mayande kero yawo ka, duto matimore Kisumu ka waneno kaka Kisumu dhi bedo kendo ka ker biro wuok to biro konyowa kaka oganda. Yiena kora dole gini endi e counties wa mag Luo mondo asungi e nyadhi mar gik mosetimore e sirikand ni nikech nyaka wayiere owadwa Trevor ni siasa mbaya, maisha mbaya osehinyowa mane moluor manosedhi e yweyo kata manosenindo ma Nyasaye oket chunye kamokwe. Ker Moi ne wacho ni siasa mbaya, maisha mbaya kanipinge to onge dongruok kata achiel mane biro e gweng'i. Kibaki bende ochako tiyo kodwa kato ni kane siasa nitie manofil ni ok ber doko kelnwa dongruok. Ouru nyo biro kaeri to tok mosruok e kinde kod Raila Amolo Odinga nitiere mane waneno to kane pok gimosore to onge dongruok mane biro e Nyanza waka. Omiyo gi sani kasungo nyadhi ma Kisumu waka endi Moi Stadium ka koro saniere jolweny osebiro kendo koro dhi losnwa goyo mowinjore. Ei Kisumu waka asewacho ni elevation mar Jaramogi Teaching and Referral Hospital, asewacho ni wach mar pur mar niang', asekoni wach mar pur mar mchele. Yiena mondo achaka koni kendo Kabonyo Aquaculture kama koro iloso factory maduong' madhi konyo ya jowa to dhi keto rech bende ma jowa nyalo yudo fingerlings kanyo to kanyo bende koro gik moko biro bedo mopogore weche mag pur mag rech. Magi gin gik moko duto madhi mbele mwanene e Kisumu waka. Te Kisumu waka endi sirikal mar William Samoei Ruto osebedo ka en gauge joma tindo through PS Raymond Omolo Ojiro wuoyo kuome kanyo no. Ka ng'iyo ni to vijande weto wanyalo bedo empowered nadi. Nitie vijande moseyudo tuk, nitie vijande moseyudo boda. Magi gin gik mane pok otimore e sirikal machien kucha. Ma e sirikal movalu jo boda kendo nyalo bedo godo piny mondo gogo mbaka. Ma sirikal movalu mama mboga kendo nyalo timnegi arambi kendo ginyalo ng'eno kaka gidevelop. Ka wawuok Kisumu ka we wadhi Siaya waneno stadium ma Siaya ka ker William Samoei Ruto otieko gero kendo mano en gima wanyalo wacho to chako gik ma osebedo katimore kendo Siaya Referral Hospital en gima ker osewacho ni osekete pesa nodhi loso mondo mi okony go jo Siaya. Nderni mathoth nye waneno ka ker nyodhi Siaya kaka nyo wacho kaka nderni go oseket gi budget kendo ji duto yiere ni mago gin gik manie budget ma wabunge ma represent those various constituencies oyie mago gik mantie. Kwa dhi Migori ker tieko stadium to Migori bende nitie nderni mathoth migoyo lam. Kwa wuok Migori wadhi Homa Bay e kama koro ji neno ni ker ogoye tach kendo setiye moingo kamoro amora nikech kanyo nitiere paya to kanyo nitiere fresh fish market ma ker ogero to kanyo ker ogero state lodge ogero Homa Bay to nitiere quite a number of projects ma ker otimo kanyo. Omiyo yiena mondo awachi ni an amor gi ker to nikech ne ok adware de ne ok agone ombulu to timonwa gik mabe kata ka nohero doko timonwa nikech ker mosebedo loch higni go duto te ok osegero wa kaka oganda Luo nikech ok wasebedo ka wadwarogi. Omiyo Ruto kotiyonwa gi pesa motiyonwa gogi to ka yawuot Luo keto machiegni kendo konye e sirikal ker oparo yawuot Luo momiyo wabunde ma PS Raymond Omolo obeti kawuono koro idhi ndik police officers karibu 10,000 mano yawuotwa bende biro yudo nafas mar donje to jo Kenya be biro yudo nafas mar donje. Adwa challenge Ojiro ni agudi dibeta en ng'ama kwano ni mato rach. Ojiro ok nyal bedo ni chakre ne wachak wuoyo en onge gima ber ma ker osetimo duto rachne. Emomiyo adwa challenge ni kaka japiny katiba wa omiye ratiro ni kofil ni gik moko ma ker timo ok ber. Ojira nyalo kwayi ni mondo ichak constitute a process mar impeachment mondo mi ine kaka ker nyalo gol through jo piny ka en gima nyalo timo nikech fil no rach nikech ker to kata rach kata ber to dhi bedo kacha nyaka 2020 ang'o
the end of 2022 end of 2027 mwadhi ni beno kanya sao miete ko nikech bende embo campaign ko wuoyo gi jopiny or the pick up from 2027 to 2032 onge kere historia mar piny Kenya ma osedhi dichiel duto osedhi diriyo omiyo 2 term to en gima is confirmed. Adwa na tieki ka wacho on wach mar agenda no ni kaka oganda mar jopiny gisani gima duong' onego bed ni waketo machiegni onego bed ni watimo gimiluongo ni checks and balances kendo yie ne Ojiro adwa ni mondo wakonyre kode kamarach to wasiemo sha nyocha pod korka okele as a pilot ka ogole from ango owuok from NHIF challenges nenye pod nyaka bedie nikech nyien gima nyien manye pod korka ibedo introduced kanye timo ne the transition process nyaka kaka koro nyukete gote but gisama wuoyo kodini awuoyo go Ojiro as a leader nikech adwa chunge MCA makondele ward adwa nyiso Ojiro ni every day akawo jotuo magin jogo mok nyal konyore tachulo negi sha anawuon personally achulo negi sha tatero gi nyaka thieth osiptande wa sha sani koro tiyo kendo konyo oganda wa weche mag mibadhi adwa wacho ni mibadhi is a collective responsibility mar every Kenyan kana wuon Obungu Owich ane machiwo bribe kata soya to ng'ama moko kawa soya cha nachara tambarach wachaki kaka jopiny ni mondo watiek asoya mondo watiek mibadhi nyakwa bet piny kuom leaders obed MCAs elected leaders non-elected leaders the religious leaders nyaka president kadhi malo obed a collective responsibility kero knyagore gi mibadhi kende ng'ata chiel to police to kawo pesa kondaele gokinyi en roundabout police to kawo pesa kawo pesa roundabout makure ma jaramo ma Patels to police to kawo pesa roundabout mar Kisumu Boys police to kawo pesa Nairobi corruption nyaka wa fight waduto wateka ka jopiny joma chiwa soya gi joma kawa soya wayiere ni corruption en gima rach mondo watieke levels duto te mar gama erokamano Nixon daka matin ka Samio Odhiambo Ojiro daka chiel walor sa koro rum Trevor angi meda ma dakika moko Trevor sha ga affordable housing sha na wuoro gimomi igolo NHIF tikelo sha gimomi ne loko nying ok nang'eyo to na yudo katimo nonro na ni nitiere achudhe mane nitiere NHIF manoyawo osiptende mang'eny ma pesa ne wuok e NHIF kadhi osiptende gi to gine jotelo bende NHIF ka to gine dakteche bende mamoko negi kawo pesa ka gitero kuonde ka mane momiyo ker no amua ni nyaka gol gini te ichako manyien mano ne dhi konyo jo Kenya mathoth kochake manyien kaito system ikelo to koro ng'ato ka ng'ato nyalo yudo thieth mofuyanga gi dholoka Ruto pok osetiyo to nitie gik mang'eny madwa ni mondo tim affordable housing ni kendo Ruto agonero kamana inya affordable housing ni ing'eyo maler Trevor oganda wane mathoth wa ni ute moko mineno wadake chuny boma kagi Ruto no biro ga affordable housing mar Raila manokelo nwa Mathare cha to chako kelo nwa Kibera Ruto koro ne tinge mana malo nikech ene makoro en ker mondo mi wachul udi e yo mogonyore nitiere jok makoro nyocho ketowa mabechot kende ni malo saidi koro jogi emogang'ap gore landlord gi osegang'ap gore gi wuod lang'oni nikech ogero nwa udi mayot manengo gi ber temo mi ineno ka kata dala wakucho awendo gi gintie migochwa gintie Homa Bay gintie koro Trevor gima akwayo ni kero nengo timnwa kako ganda maluo ndawa mitero thika cha oduoknwa Migori oduoknwa e piny luo o rech mitero dhika cha oduoknwa tacha ka wuoyo gi Raymond Omolo osemigi tich Raila miyo mbadi oti olos mare Raila miyo ope Wandai olosnwa sitima kako losono gima akwayo ne Raymond obed kaka Isekayo yugi mane kwanyo nyaka
jokwathe pap to kete lori titero dhi bedo polise to bedo nyaka jolweny. Sani ok wadwa ni Raila otimnwa gimoro amora. Raila osetieko tich omiyo Ruto joge gine ma giyaknwa gikel gipognwa. Erokamano Ojiro daga achiel kapok ng'eni Sarach yiena mondo afwane jomoko nyaka afwane jaoda ma nyaka Sugunga gi nyithinde. Achaka afwaye ne jobunge la wananchi ma John Saga Madare tafwaye nosiepe na te manena sani ma katieko tawacho ni Trevor agoni erokamano kuom luonga ka tadwa ni med luonga mondo awuo gi joluo. Sani wadwa ni mondo wayak piny kaka oganda machielo cha oseyake. Raila osesowa. Erokamano daga achiel Ojiro sakoro rach. Gima dawach ni Ruto chal kod dher pur manyaka golle mna wang kendo nyaka ting'ne mna kiboko yaka dolo lain nwach iseneno ni ok onyal timo kende nyaka timna kode kamano. To mar ariyo en ni anawacho ni Ruto ofel nwach no wacho ni kodonjo to mama mboga gi boda bro yudo tich to chakro kodonj en otimo mana gimwa luongo ni shipping Kenyans for slavery. En ko tije koro nge Kenya tije koro kanyo to tije maber wacho ni koro ni tien jo Kenya yudhe en mujengo koro gimanda wachi ni wan kaka yudhe mar Kenya kae nyaka waked ni katiba. Nwach kwani kamosrok onge tok dala tok dakwodh katiba mne kwa kid ni katiba engima. Winjo erokamano Ojiro mano Obungu Owich bunge la wananchi caucus president kani Kisumu Nixon Owuor bunge la wananchi Madare gi Odhiambo Ojiro jakende ratich oganda. Erokamano ure nyakuom gonwa mbaka juma ni te gi dwe ni te wadiga mana go mbaka kaka jatend piny Kenya osebedo katiyo higni 3 mokalo. Imbedo winjo pachi 3-6-0 eka kinyalo yudo wan kaka pile nyinga Trevor Ombija Jandingo panga jonyaka dendo numbija taya nyakuar guok ocha pesa. Nini maber joka.